Jofwambo nobago wuoth mar kwe kaka yor dhialo dichieng' nyaka Londo ka thuolo mar jofwambo mar timo tijegi omisir. Kijana wetu Sifuna ametimuliwa sababu eti yeye ana maono ya one term. Sasa leo tunataka tuambie ndugu yetu Sifuna, don't be political IDPs. Sisi tuko na chama chetu, tuko na nyumba yetu. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa okwedo kang' mar ODM mathicho oko jagoro margi Edwin Sifuna. Kaka bunge la wananchi wako ndemu wachno kendo kwa yiego kendo wakwayo ODM fraternity ni mondo disciplinary committee oluongnwa jogi with immediate effect mondo terge disciplinary committee. Wadwa mondo ka jogi ok nyal bedo ni Migori kwe ok nyal bede to jogi duto te kik gichung 2027. Bunge la wananchi kaunti ma Migori okwedo koko manowuok e liel e kind gavana Ochila Yako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara. Machiegni ka gi kacha nyinga Milton Ochieng. Moko kuom kinde ma pacho ka kod jopuonjre mag weche chike obago ng'anyo ka giywago rocho ratichgi e kuondegi mag tich. Giwacho ni kata obedo ni gisechwalo ng'ul margi e riwruok pok okawo okang' makare mar konyogi kendo ok ginyal dhi nyime gi ling'. Dwachgi maduong' en mondo mi riwruok mar okinde pacho ka oket okenge makare manyalo konyo e winjo ywak ma kamago kod kawo okang' mager mar chik ne jogo moyud kod keth. Kawuono wabiro kawabiro kae kawacho ni wadwaro mondo sexual harassment policy mar LSK manoket higa 2019 mondo ong'i olok kendo mondo obed kagima onyalo cover jok matindo, onyalo cover jok ma pod nitie e school, onyalo cover jok mamanyo pipile joko kocha, kendo ka ng'ato oyud ni otimo gima chalo kamano to nitie action minyalo kawne. Ok ni LSK wacho ni koro onge gima ginyalo timo. Kata kaponi giloro kae to ne ber ka wayudo jok ma romonwa kendo winjowa kendo gikweyo chunywa, nikech en wach malit ahinya ni gini omako kinde duto, omako kinde matindo to omako kinde madongo. Jomoko wacho ni okinde moyudore e wachni ma bende rocho ratiro mar okinde matindo gin jok ma osebedo katimo kama igni moloyo igni 20. Wawacho ni no to sexual harassment kuom the girls gi jowuoyi. We want sustainability for the young okil kae. Koro emomiyo wabiro kae kawuono in solidarity wacho bringing our demands. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa kod jalupne bende ma en gavana mar Trans Nzoia George Natembeya okwedo okang' mar kuku mar duond bura mar ODM mathicho oko jagoro mar Edwin Sifuna ka giwacho ni okang' ma kamano dhi ataro kod thuolo mar demokrasia. Gimedo wacho ni Sifuna nogol e lemo mare kaka jagoro mar ODM kuom tiyo gi thuolo mare mar demokrasia mar wacho pache, okang' manyalo duoko piny chien piny Kenya e chenro mage mag tego thuolo mar demokrasia e pacho ka. Jotelo go nojiwo Sifuna mondo kaw thuolo no mar riwore kod jotelo mamoko man kod chung' machal gi mare weche mag siasa kar dhi nyime yware gi ODM. Ametimuliwa sababu eti yeye ana maono ya one term. Sasa leo tunataka tuambie ndugu yetu Sifuna, tuambie kijana wetu Caleb Amisi, kijana wetu Power wa Trans Nzoia, tuambie kijana wetu Osotsi kutoka Vihiga, na tunataka tuambie siku ya leo ya kwamba mpanda farasi wawili upasuka msamba. ODM imepanda farasi wawili, imepanda farasi ya one term, kina Sifuna, kina Osotsi na kina Caleb, kina Babu wawili. Imepanda farasi ya two term, kina Oburu na kina Gladys Wanga. ODM itapasuka msamba kwa kupanda farasi wawili. Lakini naambia Sifuna, ingawa umepata orders kwa mahakama kusimamisha kutimuliwa, akufukuzaye akwambii toka. It's a matter of time. ODM inaenda kupasuka because mmepanda farasi wawili. Na tunaambia bwana Sifuna, Caleb Amisi, Osotsi na wengine wote waliokule walio na maono sawa na sisi ya kwamba mtoke huko kama mnafukuzwa. Don't be political IDPs. Sisi tuko na chama chetu, tuko na nyumba yetu, inaitwa DAP.
E kinde ni ma oro kelo midhiero n'oganda e kaunti ma Mandera maromo familia 300 modak e ngima matek yo Kahira e kar chung' bura ma Wajir ma Ugwe oyudo kony mar chiemo e kinde ni ma gichomo tweyo mar Ramadhan. Kony ma kamano nochwal gi riwruok moro ma ok mar piny owacho kendo geto mar reso jodak ma kono mosedak ndalo mathoth kapok oneno koth. Giwacho ni kony ma kamano dhi konyogi mokalo e sechegi eki ma gichomo chako tweyo ka uchumi bende omedo ridore. The community depends on water pans as the source of water, but currently all the water pans are dry. Shallow wells are completely dry. Boreholes are producing very little water that can sustain the entire community. So we're here today to assist the community with providing food, and inshallah we provide water tracking services to the community. So this is the reason the HDF team is here on the ground to help the community on this very, very difficult time in their life. And on the onset of Ramadan, the holy month of Ramadan. Umetusaidia sisi ya kutosha. Sasa tumetoshika. Ilikuwa tunataka siku Ramadhani inakuja. Sasa tunataka zaidi ya hiyo. Tusaidiwe. Through Ramadan food relief for drought-stricken households, today we are in Wajir County, especially Korof Harar sub-county, a village called Kahira. We have reached 300 households and we have distributed Ramadan food programs. Governor Masiaya James Orengo nyiero weche moko mosebedo ka fuong'ore ni MCAs ma County Assembly Masiaya chano mar pedho paro mathiche oko kaluwore gi chung' mare motegno mar kwedo winjruok mar ODM gi UDA kaachiel gi yiero mar jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo. Orengo nonyonore ni onge gima biro buoge kendo jiwo joma chano pedho paro mathiche oko e apisi mondo tim kamano mapiyo nikech ok obiloko chung' mare mar kedo ne telo makare pachoka. Mutero e jela mwaringo nyaka Tanzania nyaka Zimbabwe nyaka Uganda maduogo go chuka giri ende gachiel kaka mabus moterwa kamiti muterwa nyaka Naivasha lemana maingo mano omiano onge gima luoro an pache matiyogo kendo watiyo gi kaka chama mar ODM nolosi kendo gi pach Raila Amolo Odinga. Wan kako wuotho en mana timo chango matin kaka nchon wadhi Busia tineno sani gik matimore e chama gi joma moko go gin gik ma jochakra Raila Amolo Odinga ne ok ne. Inyalo neno kata mkutano ma chama ma ODM chopa biria boro ng'ato biro gi mare kod pesa matiyo. Wan onge ng'at moro matiyogo, wan gi ji man gi paro achiel kendo ma dwaro dhi kama Raila ne dwaro mondo joluo gi jokanyo dhiye. Emwachiko tir. Miche gi miche mag oganda pod chopo e kuonde mag ndikruok ne opande e counties ma Kaluo, chenro mitayo gi ten migawo mar arita e bwo apisi mar Laktar Raymond Omolo. Jogweng' ma okano wach e ward ma West Nyakach e kar chung' bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumo noyudo thuolo mar ndikore go opande ka kwan mamalo ne gin jogo mapok nondikore go opande nyaka nene. Jopiny mathoth yudo chenro ni nono maonge chudo ka okang' ma kamaeri kelo fuong'ruok ne jopiny mosebedo ka wuotho maboyo e yudo chenro ma kamagi. Kane giloso gi jofwambo, jogweng'no nokwayo sirikal mondo mednegi ndalo mar ndikruok. Niero kamano maduong' kuom kelonwa kipande nikech koro sani an ja Kenya kata ka wuotho tawinjo kategno amor anyalo olo loan nikech koro an ja Kenya. Agoero kamano mathoth, agoero kamano mang'eny kendo amor mang'eny, asewuotho mang'eny ne idio kanyalo yudo titimo na tima atho kodi, ine matho kodi, natho kodi nyaka kata nyaka kanya. Agoero kamano ne wasebedo gi pagruok mar kipande mbeleni. Koro sani wagoero kamano kuom kelonwa kipande okano wach apa Kadianga Boro location kuom jaduong' Raymond. Wagone iro kamano maduong' koro miyo nyithindwa yudo kipande maonge chandruok mar dhi Papunditi dhi kata Kodingo kuom jaso form kisiki wuotho. Wan okano wach kendo dhano ng'eny kabisa mabiro kawo kipande. Jothurwa wawuoguru oko. Wawuoguru oko wakawo kipande nigi chunywa achiel. Nyithindwa mosechopo
higa mar 10 kata 18, 17 owuogo kokawo kipande. Jofwambo weche kaunti ma Mombasa ne kawuono biro kanyakla mar dhialo odiechieng' ma nyakalondo ma ihingo tarik 13 mar dwe mar 2 higa ka higa e piny mangima. Jofwambogo mawuok e tesende mopogore ne jochokore apaya ma Moi, kama bang'e ne gibage wuoth nyaka e alap mar Buhani, kama ne gibage tuke mag adhula. E nyasino, jata tije mar duol mar jofwambo weche Kadhwadh Nam Chumbi, Maureen Mudi, ne okoni nyakalondo osebedo ong'ala manyime mar chiwo puonj kendo nyiso jopiny weche matuch e gwenge mopogore. Magi timore seche ma bende nyakalondo mopogore opogore chwalo chenro magi e lony mar mbui. Kila pikipiki yote imekuwa redio, so naona kwamba redio imeleta mafanikio mengi kwa upande wa elimu. Unapata kila Saturday radio stations zote ni kama ziko na kipindi ya elimu. Kirudi nyuma kidogo, mwakumbuka hata hapa nchini Kenya na pia Rwanda, radio imetumika katika masuala mengi ya uchaguzi. Imetumika kwa uzuri na pia kwa ubaya. Wakati wa COVID pia radio imetumika. Tunaelekea mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo radio itakuwa ni chombo muhimu sana katika kuhamasisha wananchi kuhusu mwelekeo wa vile uchaguzi unafaa kuwa, kuhusu kupiga kura. So naimiza waandishi wa habari wawe makini sana kwa mambo ambao watakuwa wanaripoti. Tunakwambia halaiki ya mashabiki wa mchezo walikuwa wakisikiliza radio. Radio ndio ilikuwa chombo cha pekee ambacho kilikuwa kikitangaza mashindano ya mipira. Hata wakati wetu sisi tulipokuwa tunacheza mpira, watu nyumbani walikuwa wakisikiliza matangazo ya mechi zetu katika radio. Citizen Radio ambao leo hii imetuchenga asubuhi imetuimarisha sisi, kwa sababu tuko na kipindi kilikuwa kinaletwa asubuhi kabla saa 12. Unaanza na maombi, baadaye unapewa je huu ni ungwana. Tunavyojua kwamba sasa tuko katika mtaala wa CBE, kuna wanafunzi wa grade 10 ambao wengine katika pathway yao wana hiyo taaluma ya utangazaji. Ndipo sasa tumeamua kujiunga na wenzetu katika siku hili wakapate kuona na kushuhudia kwamba watangazaji pia walipitia shule na wanaendeleza katika taaluma ya utangazaji. Hii naamini kuwa hii ni kimoja kitengo ambacho hakiwezi kufa katika hii dunia. Maana ya sambaza habari, yajulisha watu matokeo ya sasa hata yatakayokuja. Club mar Arsenal nore medo points e kindgi kod Manchester City e lig maduong' mar piny Ingresa tok club mar Brentford